Ramogi machiegni laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw nyalo orna ote mari machuok wabiro somo madhi nyime kod weche manyien. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako, atamalo 75 ma jopuonjre manyocha timo penj mar grade mar 9 mar KJSEA oyudo marks madiere kadhi nyime kata approaching expectations kadhi nyaka exceeding expectations. Kit somo mar creative arts kod tuke kaachiel gi mar pur jopuonjre timo maber mokalo kakwano kod sign language to otime maber ahinya. Kaka jodito mondi lero ma hawa atamalo 60 mar jopuonjre onyiso dwaro matimo tiegruok mar kwano, science, lony manyasani kod tije lwedo e sekondar mamalo. Kokalo kuom mbui mar duol matayo penji e pacho kanek, jopuonjre manyicha otimo penj mar KJSEA oyudo ayanga duoko gi mahaw dwe achiel bang' tieko penjgi. E ripod nek, mana atamalo 25 mag jopuonjre ema ok ochopie maksi makare ma en approaching expectation kadhi nyime, ka atamalo 75 to kalo approaching expectation kadhi nyime. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Creative arts and sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above. For the first time in the Kenya education system, we are reporting on the learners' achievement using a rich array of data that has been accumulated over a period of time using both formative and summative assessments. Ripode yo yango ni somo mar creative arts and sports otime maber ma oloyo kod atamalo 96 mar jopuonjre ma oyudo nus mar maksi 4 kadhi nyaka 8 kata chakre approaching expectations nyaka exceeding expectation. Iluwe kod pur kata agriculture, Kiswahili kaachiel kod social studies ka jopuonjre manyiri orienye mahaw somo 5. Out of the 12 subjects offered at KJSEA, 7 subjects recorded a higher proportion of learners performing at meeting expectations and exceeding expectations. These were Hindu religious education at 84.62%, integrated science 61.77%, social studies at 58.56%, creative arts and sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian religious education at 53.96%, and agriculture at 52.26%. Kata kamano, remo neno e somo mar kwano kaachiel gi sign language ma jopuonjre ma oyudie maksi madiere kadhi nyime okoromo atamalo 40. Thoth jopuonjre gi e ote mane gichiwo mag skunde mahaw atamalo 59 gombo timo tiegruok mag kwano, science, lony manyasani kod tije lwedo e sekondar mamalo. Atamalo 46 gombo timo social sciences ka atamalo 48 to nooro kwayo mar timo arts and sports. Higani e kwan mar jopuonjre 1.3 mane otimo penj, atamalo 56 ne ni e kind higa madwarore mane ni piny mar higa midwaro ma en 13 kadok chien ne gin atamalo 3, kama okalo higa ma idwaro ne gin atamalo 36. Oti kod penj 3 e chiwo maksi e duoko gi, kama oriwo penj mar grade mar 6 ma okawie max 20, grade mar 7 kod 8 okawie maksi 20, kaachiel kod penj mar KJSEA ma okawie max 60. Gikone klas ma okwongo mane ochako lai manyien mar somo mar CBE ikore ne donjo e sekondar mamalo kata senior sekondar gi report manyiso ni mahaw atamalo 80 kuomgi okalo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Duoko mokwongo ma